Erokamano Nyasaye ma hono chako kelowa ka nyadichiel kendo e gima iluongo ni dak achana. Dak achana ni en gima ber, ok wadwa ga ruwi gi weche moko, wadwa ni wadhi e dak achana. Kaka pile, an Bishop Nerea Mbewa. Dak achana ni ji gochona kabisa kendo ji ndiko messages kaka gisekonyore because of dak achana. Jomoko pod dwaro konyruok e dak achana ni. An kod wendona ma Nyasaye okelo kawuono Bishop Samuel Maroche, ma wuod Ogola, ma wuod Asembo. Awe timo introduction. Owach nyinge kende. Mana kaka Bishop osewacho, nyinga en Bishop Samuel Maroche, wuod Ogola, ja Asembo Kanyakala. Lora lora jego penj Rambugu School, dala miluongo ni Kotoyo. Mano e dalawa. Eh, to toch ni be ilando ndi. Erokamano warwaki baba. Warwaki e nying Yesu Kristo ja Nazareth. An gi wach moro dhako moro ogochona. Owacho ni ne en gi chuore. Onyuolo go nyithindo adi? Ariyo. To chuore ne mer yako pindo kia. Koro ne giwere to biro Nairobi. To yudo tich to kombo ot. To yudo dichuo ma jagweng'gi e gweng'gi kucho ginyuomore. To ng'ani ja higni mathoth kwaro. Nigi mon adi? Ariyo. To ng'ani gimako gosiep. Ng'ano osegoye. Bora ni openjo wach moro. Pacha Igoyi ma ume chwer remo. Moyudo mar ariyo ni. Ok chuore chotne. E chotne ni ema wacho. Ok moyudo mar ariyo. E e goye. Koro owacho na ni we ng'ani otame. Ok otame. Kodwa we ng'ani to ng'ani odagi. Ako ng'at miweyo bi ikone ikone odagi. Ni no pod ihere. Ni naseweye madar. Sama nobiro yuda kayudo kijana ma koro dwa kenda ma mbasna. Eh! Ng'ano nyocha penjo nong'eyo odi nade? Napa noluwa ka tich. Koro ywak jalo wuoyo koda, owuoyo man mang'ade naselemo Nyasacha obiro timo. Be nitie wach ma dikonye go wach matimore kani? Ang'o ma chuo moko dwaro kata ang'o momiyo ng'ato en chot ng'ato to go ng'ato kata ang'o momiyo en en chot ng'ato dholuo emiwacho onge gima kuod kuod wich kanyo ma dak achana ang'o momiyo en chot ng'ato to ochoko rasimb ng'ato to mano ok chiege what is that to en gi mon Achiel, kanyo wach nyaka wachak wanon sembe ipimo gi nyamin mare. Kama ka nyakoni aluonge ni mama nowe chuore. Kowe chuore oduogo kuom jaduong'ni. Jale giyudre go baadaye. Eh, ok baadaye no. Jaduong'ni bende pok giwere to nitie kijana ma be dware. Donge ineno ka mama No, Koso kare wacho ok na? iwinja, ok iwinja. Nitiere sama ne gidifa ma giwere modar. Koro gisewere. Koro ong'eyo ni ng'ato weye, koro odwaro ng'a mbasne mondo otedne. Nikech ng'at cha duong'ne. Koro ne giwere. Eko pok ng'ani ochako sieko ne ot. Nodar nyaka kama ng'ani nong'eyo. To mae mokela penje, to ng'ani nong'eyo ode nade? To koro samoro ng'ani noluwe koa tich to onge kama odake. To odhi ogoye kendo. Ng'ano goye, in winj na wach. Koro sani gidak gi ng'ano koso en oko mar ng'ano? Ng'ani noduogo modak kode kende machulo odni mokone ok adwar ot michulo. To ok chieg, ok chwor. Pok odhi dalagi. Mano ogoye mokone ne nya okone wang' ng'ano nowuok magalagala madwa masoko wang'e ne adwa ok donge notieno anya timo ni gima piny nyalo penjo. To ok chiwege. Ing'e ni nitie kama kochopo Bishop Nerea koro okaw ni wach en ma kawaida nikech waseneno cases ilago ma dichuo nego dhako nikech gima kamano. To ma ok chiegi. Koro wa wati ni ng'ato nego osiepne. Osiepni yogo gima tinde iwinjo kinego ke waneno e TV kata radio ni wuoyi onego osiepne nyako onego osiepne. An aparo ni action ma nyako ni onego kaw maber nikech kanyo anyuola ok donje nikech jogi osiepe. Kanyo osiepe ok donje nikech jogi osiepe. Nyako no kaw to wach ter wach ka police. Ni nitie ng'ama nyocha gimako go osiep to threaten ngimane. Mano mano kende nikech osiep sirikal ok odagi wan ema wadagi osiep e wach Nyasaye ka but jopiny to time koro gima nyalo konyo nyako ni kapok ng'acho ochopo kode e kiwango ma koro inyalo nege no to dhi adhiya ir police kata ni ka nitie administration e gweng' kanyo machalo kaka jo joka chief to Jogi ni Nairobi ka. eh odhi adhiya kata chief ni Nairobi ka. To odhi adhiya to owacho to namba ng'ano police chief To luongo. piny ma kawuono pesa oketho ma komiye omuom kama to gina kethoni. Donge ng'ani diter pesa to iketho wach. To ng'e ni onge kama oyie kwaweyo chik mar jopiny nyaka mar lemo koni ni osiep ichuno. Osiep ok en ga chun. The word osiep tedo ni kuongo yieru kore kubet e ng'iyo. To ng'iyo ok chun ga. Emomiyo dhako nyalo we chuore kata dichuo nyalo we chiege. Nikech iweyo voluntarily ka onge ng'ama ochuni ni iwe. Nikech onge ng'ama chuno ga hera. Osiep hera manie iye. To ka jogi ok nyal dak nikech gin osiepe, oweyo. To yo monyalo wego nikech ka noseweyo adier to ng'acho ochako luwe mong'e nyaka ode. To be oneno ka ngimane ni hatari nikech isieme gi wang' mowuok machalo machalo chok. Chalo gololi. To chalo gololi no. Tichne en wuok to dhi authority machiegni kanyo. To okoni jowadwa nyocha amako osiep gi ng'ato. To nyocha wasewere kode kolore gachiel ariyo adek. To ng'ano oseluwa nyaka ot ma nyocha adhi apango kendo threaten an odwa nega. Konya uru kata miya uru kwe gi ng'ani. Joka biro gochone to luonge. Tikete piny tik kanye ming'ade wach ni kochakre kawuono ok wadwa neni but nyakoni. Simple kapok onego nyakono. Nikech onego to biro nego nyakono mana kaka ineno wang'e momorre no. Onge gima biro tame nego. Koro nyakoni monego dhi mbele ne. To dhi mbele ne ka joteko. Nikech samoro nyalo nege nikech ng'eni chiegi kinego to nitie gik mibiro lu mang'eny nikech nitie kaka nidhi korgi gang'o. Ti mag town gi onegi to bochako lal to kichak nene kendo nikech korgi be kia. Koro gima ber en ni odhi oket kwe ok en kwe miketo gi anyuola nikech anyuola ne onge kumako osiep. Osiep be ok nyal donje ni keto. En mana ne onge kwa mako osiep anyuola nyaka donje nikech an rembgi. Anyuola donje to ne osiep anyuola donje nang'o? To police donje nang'o? Nikech police ok odagi osiep. Ikoni polis oyie ndalo moko nayalo wach moro eh. Ni ilande TV kata radio. Je, una yako? Mano ndalo kondom. Koro nyiso ni sirikal oyie gi gigo. E oyie. Oyie ma kidhi ni ma en en osiepna sirikal ong'e ni mano onge sida. Onge chik modagi ni ng'ato kik bed gi osiepne. Koro mana osiep kaka usebedo donge ujogru. E ka ng'ato osedagi wadgi, ok dichun wato ni mondo obed wadgi. Kanyo kama police dhi donje, to chief be dhi wacho ni ka ng'ani osedagi osiepna, koro were uru. To magi e chik mwamiyi, kik chak neni e dhode. Gimoro amora motimre kochakre sani, ibiro bedo accountable. Kata ochwanyo tiende, in ema obiro dwari. Kata ng'ato osiembe e ndara, kata pikipiki obwoge e ndara, in ema wadwari kochakre sani. Nyakono dhi bedo gi kwe. To en bende kosebedo gi kwe, koro eba ochako hore. Ohore okawie higni. What do you mean? Okaw higni kuom ang'o? Ok oyudo dichuo moro makende kapo ni ok odwa dok gi chuore mokwongo. Ah, imano okaw higni ema penj higni mag ang'o? Ok ohore ochoko muya. Hapana. Kone niya. Ka sirikal osethegogi to many ng'at makawe okawe mondo obed gi kwe nikech sirikal kosethego ng'ato koro ok bi. Koro nyako ema manyo dichuo. To ka ng'ato dware Ok ka ng'ato orit ng'ano mondo odware. Koro ng'ano nyalo dware kata bang' higni apar. To ok ni en modhi dwere e ndara. Kwano odhi ndiko kore ka ni this is for sale. Ondiki ondiki e muma mar jo-Korintho ni ka Petro nodonjo e piny jo-Korintho to oyudo mon ma jochode kolielo wigi kipara ka pat wang'a kama. Koro gima ne mi ifwenyo ni gin jochode kipara gi no to gibedo e ker kek yo ka gidwaro chwo. Mano idongo ndiki in bi nyiso. Koro Paulo oyalo negi ma Paulo wacho negi ma giyie kuom Yesu wani. Okinyo ayalika gi e church to gidhi ka gin kipara. To mond Korintho chako dhawo ni ai nyaka jochode kawuono donjonwa cha. Paulo ketho kanisa. Haleluya. Amen. Mano ne ndalo jo Korintho ne gilielo wigi to gibedo aker kek yo to girito chwo. Dichwo be ong'eyo obvious ni kayudo ma wiye oliel Jordan. Mano jachode. Mano wadhigo. Koro idagi ni nyako ni kik kik tangaza ni Ah ah. amenyo. Nyako maber. Kiswahili wacho niya, kizuri chajiuza, Kinajiuza. Mary kibaya chajitembeza. Koro owe jitembeza ka en nyako ma jaber. Nyasaye biro kelo ne dichuo makende. Koro oayi osiep. Eh, oayi osiep oyudo ne dichuo molama lama Nyasaye to koro ne dichuo wang'ni mayudo. En dichuo mokwongo dhi ng'e korwa. To kawo officially gi nyithindo ariyo mana ago kocha cha. Ok noyane modwara to nyithindo ok odwar nikech nitie chwo ma bende bere miber nodwari to kisechako dak monyuolo mare achiel moro ma wiye ondong' ka en to magi gi koro ok odwar. Ma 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 ndi mar wiye ni chalo Odhi, chalo ma- chalo akamba ba. Baba biro machon. Mano ema koro oketo e wuoyi maduong' kendo mogo gi koro ok odwa. Eh, anyalo pidho nyithi ng'ato to bang'e ka gisedongo to giweya. Koro winji nyithindo gi kaw iter thuru, kia ma ok anyal dak. Mare ni ema kong'iewo rabolo to okelo miyo. Mag te ni in ema Mano satan. mano donge satan koro onego odwa dichuo mobet go piny to winjruok bete to joge bete to anyuola bete to osiepe bete to winjo gima dichuo cha wacho ni mama ni akawo gi nyithinde gi ma kata rach kata ber wadhi dak magi nyithinda mokwongo Now, wach mogik midwa nyiso osiepna ni idwa wachone nang'o? okaw action kaka ng'ama isiemo kendo ng'ama ihimo okaw action to dhi kuom joteko to joteko do obed ja Kristo ka Odwa yie olo pi wang'wa. dwa olo pi wang'wa kuome Ondiki. Wanyalo olo. Wanyalo nikech olo. Yesu wacho ni ranyisi. Be En ang' mana no- keto ang' nong'e ni ni olo ang' nong'e ni kama ilemo no be ilemone koso en ok ang' none mana ni tekone emomiyo samoro lokruok obet e ngimani To gitamruok winjo Nyasaye momiyo piny bolokore ataro. Aendelee. Itieko. Atieko kanyo. Erokamano jaber, wachni no nochwaya ka pala. Nochwaya kaka pala nikech mm. aba janyuol to an ba ng'ama miyo. Mm. Ne ok amor. But wach madwa tieko go. Mm. Dichuogni be we moro wang'e kuom nyar ng'ato. Mano to rach. Ariyo ne mano. Ojadoho odwaro ang'o? En gi jachien. Ing'e ni anere. Nitie joma nigi jochiende mag milili. Mon ariyo. Pod ikawo moro idhi iweko ma ok chiegi. Iluongo ni osiepni ni wakando. Iparo ni Nonsense. Mano nonsense. Yawa kata ka ji ariyo ok irom. Wawach ni ichiene. Gimomiyo ichiene, ng'ato nyo obiro ira kanisa. To koni bishop, adwari nikech an an jakuma kama, mago gik moko awuoye thurgi to ok adwa wacho. To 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 minwa notho, kia ang'o otho, kia nadi nade. To an gi gimoro masanda, ni to en ang'o? To ang'a mowar, kendo kanisa ne ok ne tuomni. Kendo jayale e kanisano. En gi telo maduong' majuu. Mar cheo. Mokona ni kata kanisa ni ok anyal leme nikech gik marita kanisa wang'eny adhi tiyo tich Nyasaye. Tichiene. An achienwa. An achienwa. Na akwera koni we tugo. Kik ipar Nyasacha ni. En ibire ni en osiptal kosethiedhi tidok. Iwuotho gi richo e kanisa no. To ng'ang'e jatendi monyisa nyaka jatende. Dagocho ne akoni ng'ama iwuotho go no ichieno. Wikete e telo. Okona ni en kata nyaka mon molemo go gi. Yani en gi gombo ma dende wang' yani koro chune ni ok okunj law. Mano dong' jachien. Tapenji. Yani gini kete ma kochung' kama. To pache lal. To kede ok turre. Ok turre. Pok anenoga. Awacho ni nikech alemo ne ji. To koro en Ok naketho nying ng'ato e dak achana, awacho jachien machieno jal ma koro go nyar ng'ato ni emomiyo aparo wachno. Koro gini time, okoni mama awang'. Awang' marwak law mochwere. Arwako sati moumo long ka mondo kik ring ka nen. Nikech gino oketa ma koro wiye ok ti. Ayiech. Ing'e niya. Ting'eno oware. Ah ah, we ketho nying warruok. Yawa wacho ni neno ma en ema notimo, ok an. Atame. In onego ok iwach no war kono lemo. Nakwere. Akoni mano onge warruok. Ng'ama ichieno koromo gi Yesu to ok chak chiene. Mano nigi jachien marach mar milili. To en jachien marach mar milili ting'e gima time. Kobedo gi nyako to oonge. To ni lemone? To makalamne dongo ora mondo alem. Nogonye. Chieno nowuok kuome aseka gi yande no. Tugo mokoro gwecho makaroya. Hey. Hallelujah. Adiera mar wach Bishop Nerea ni ng'ato kokendo kend mokwongo onego si gi chiege. To ka dibedie gir kiragi momedo mar ariyo, either nikech wachne ma en emong'e kende, to wanyalo wacho ni ah, nomedo mar ariyo nikech mokwongo ok nyuol, nomedo mar ariyo nikech mokwongo tuo, nomedo mar ariyo nikech Mokwongo nigi nyiri lila. Eh, kata mokwongo noringowa to kosewinjo nokendo ma to ochako oduogo. Nitie reason minyalo ng'ato nyalo miyo kendi miwacho ni mae to nomiyo kendi. To ma okendo mar ariyo, moro be oweko. To mineno koro oweko ma e, ok ma kende moweko, oweko moro. Tem apenjo nyathi Nyasaye ni to ng'ani dhi negi gokinyi gi tuo. Odhi nege. To ae ting'e ni chuo to weko ma ndik nyaka nying nyako mowekono. Ma kata dhako ok ing'e. Kendo ndiko ni jagarach. Koro in iwe ni jagarach ma dichuo wadgi. Kara mana nyako. Adieri. Kendo ka simo ywak. Mano ja garaj adieri. Ka eh ka simo Nikech odonjo kuome garaj. Eh, ka simo odonjo. To ma chiege kawo simo miye ni e aparo ni ng'ama otiyo gi garaj e ka, ka, kara, kara chot da ng'ama omiyo simo no. Okia. To mano gima rach. Kisekendo dhako bed mwaminifu ni chiegi no. We wuok oko dhi pango ot. Ok ibed jaadiera kaka Gima mano. litna, samoro ng'ani kombo ot to nyithinde gi chiege To nindo kech mari. weye nindo kech. Olil mobukore gi buru, iwe ni wuon gi notho kata dhako cha be chi liel. Mano to waseneno. To nyisore kamoro for nothing. Morwak long gi miship mondik 007. Moket moket Suspender. Suspender. Koro ochal ni gi gogos. Owuoyo matin, ode to tame rito. To ndikie Muma Timotheo mokwongo abich matindo aboro ni ng'ama ojwang'o ode rach molo kata japiny. Koro kata mago to joma owat. Koro japiny be kuma ojwang'o ode ng'ano koro rach molo akia kaka koro rach molo jachien machiene. Molo jachien machiene. Odi onego irit mi first priority. Odi kata ibed nowari kata ibed japiny. Ing'eni ing'eni nyako cha miwuoyogo kende to ing'eni wach ni koro Nyasaye ochako kele malach. Dichuo dak imiyo warning to dhako ema imiyo warning. Donge dichuo bende awacho ne ni obed gi chiege gi monde ariyogo. Owe bedo odhi mokwongo odhi dwaro tuo. Mar ariyo oketho od dhakoni. Adek odhi nego nyak jaot to obedo gi tora gi kothe go te. Iyote. To onego orit be e utene ka. Jachien biro wuotho kode. Nikech kata iparo pesa mowe kata adi mochulo go ot monego nyithinde cham to dhigo skul. Mago e joma iyudo ka oyie konyo ot moneno dhiye ma miluongo ni jood bura mowal, ma iluongo ni jaod bura mogwel, iluongo ni nominated member. En ok ogone ombulu, en nominated odno. Ikone jaod bura to mana mogwel ni. En jaod bura mogwel. Odno nyalo tiye gi kore te. To nyithinde yudo e dhoot ka ok odhi sikul. Chiege to do tong'o pile dala. Monde ariyo mineno Kata ka ni Nairobi ka, to Eh, luoko. Luoko ni ji e ute ka chiemo. Nono Kuto- kabisa. Kuto chulo nyaka ot. Ah, omera ritodi. In ng'ama dichuo ritodi. Wakweri. Ka dhako no nineno ka ni sama nikendo bedo sani ineno ka dende chal ka gima yombi matin. Lose tele panel beating. Ng'iew ne mo, tere saloon, los dende malong'o. Obed ma kata ka en nyako kidhi kode kama tiwinjo ka iyot mondo inyis ji ni mae chiega mana kendo. Winji, panel beating. An takoni niya, wan gi mtoka moro nondika ni city to city. Nonego ji e yo ka. To sama city to city noduogo, noywa to ter city to city e garage. Iluongo ni dinga. Chiegi ne dinga ni. Mano. To sama ne oduogo moter dinga e garage. To ang' dinga olos maber molok nyinge. Ji idho kalara lara. Be ok ding'e ni en city to city kata nyaka sani. Mano onego dhano te mane ne nie iye. Koro mari no gole city to city. En dinga ni tere e garage. Lose. Chwade, Kamano, rieye, kamano. wire rangi, Eh. goye mo. Ha? Miye chiemo, orudh tiende rwakne wuoche. Obiro ruwe nyaka in iwuon gi no. Dhako no biro winjo penjo, ma be in nyathi ng'ane? Michak luonge ni madam to ne we luonge madam ma kikende. Ni iluonge ni min ng'ane. Min ng'ane kia tieno kia. Kane kane nyinge Pelesia. Pelesia. Okia kata dendo. Yeah, Na Peles. Gimine ni kelo no. Nitie chuo ma ok ogol pok ogolo dhako ni gidhi bayo. Kine dhako wuok ni gidhi bayo to liel ka nergi ka nergi nergi otho okawo dhako dhigo ting'e tok ndiga. Ndiga? Ah, ok ema oriembo ema nitie. To kaka dhako ni akund kawuono wadhi wabaye bondo. Wadhi e Palestine. Wadhi e kuonde ma ji chieme ma galamoro molosi malong'o ring'o nyama choma ma dhako be winji ni adiera nokenda gi dhano. Mara ka chieng' moro ng'ano otho to dhako yudo kaka ywak. Iseneno dhako ma chwore otho to bende bende ng'oro mukate but sanduku kanyo ochako kuma ni meda uchaye nikech onge los modhi. Eri odong' kamano moloyo bedo gi mathageni. To dhako nyalo ywak koparo apara kuonde ma nyocha gidhiye neno le gi dichuo. Dhako iloso timiyo hera te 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 te. Misiko ka in e tich isiko mana ng'ado kod sadi. To ok ne kama iketo dhako mamoke mineno ikawo pesa Kaeto te. kibiro e ot to en gi luwe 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 mipendo ng'ano madho kong'o to iwinjo komadhi. Ok omadhi. Chode ni ema omwomore kuome ma wado rwako ok osukunj kata law. But ilano kapo nonenowa ka olokre. Odhi neno. Olokre maler kabisa. Nonyisa ni ginenowaga. Oh, ah, mano to kar olokre. Okony ode. Owe nyakoni obed thuolo. Ng'ato dhi okendo we wuondo nyakoni nikech kaka gimedo chodore no e kaka hik nyakoni be medre. Nyako nowachona. Yeah. Ikadhi jowadwa to ng'ano dagi weya. Ah, ah. Kok kamano to nyakono olok estate. Olok estate. Oseloko ema nojukeni. Ah, ochopna kuma wawacho cha. E od bura. Ka sirikal. Jaod bura mogwel onge ga teko. En kata en e parliament oling' aling'a onge bura mikete. Msara mochamo. Be ok oting' bade oduok? Ah, to oduok ang'o to ogwele. Mago joma ketho ute ji. Iwinja jaber, wakonyi, gino dhi seche mang'eny. Wasom achiel mar otas, to abiro chako duoge machielo. An Okoth awuok Homa Bay, adwa dhako ma ja higni 25 manyalo dak go. Koro to magi to idwoke ang'o? Odwa dhako, to in ofiswa ka, wan gi mon mwachoko to wamiyo jo ji. Aparo ni okwayo gima ber but okwayo okwaye kama rach. Nikech wan ok wami ji mon, be ok wami ji chwo. Nikech ondike e Muma. Yes. Ni ng'ama oyudo dhako, oyudo gima ber, to oyudo hap Ruoth Nyasaye. To bende dhako maberno bochako ndike e Muma ni Nyasaye ema chiwe. Ok ne reya gi maroche. Nyasaye matime nani? Ema chiwe, ok wan. Wan wakonyi mana kaka didak kode gi kwe. Are we together brother? Apenji, to ka chuori oketi ni ogolo kodi kodhi to pile ok onind odi. Eh, moko to tek ne reya. Ing'e ni kodhi kigolo kodi kaka dhako maduong'. Achiel dichuo no oserecognize ni in chiege maduong'. Koro kok onind kodi ni kae to Ok nyalo onind odi. Ok onind Mana chiw odi. kodhi no. Eh, gimomiyo ok onind odi samoro nitie. Ok adwa dok ne dhako ni, ok adwa dok ne dichuo ni, but wachak gi ng'ama dichuo. Achiel, oneno odni, kamoro dhako ni nyaminyunga. Akia ni ing'e minyunga. Samoro dhako ni nigi mibi, gi wich teko mar fitina, gi lelo ma oko mikuodo go wi dichuo e laro saa 7. Samoro dhako ni nigi kindene. Koro dichuo ni bori ool gi rito kinde dhakoni. Ing'e season. Dichuo nyalo koni a adhi kuma season onge. Maroche kanyo to tang'. Ok adhi adhiya kaka dhino. Reason momiyo dichuo nyalo bedo na ni kar kodhi. Samoro dhakoni bende ok rach. Dichuogni ema rach. Osedhi monang'o obwongone koma entie kocha. Ok ma nyiso ni samoro gin gi mon ariyo. Samoro koma odhiye kocha osedhi onang'o dhako cha osedhi moneno weakness ne. Otedo ne chapat e, Eh, amekalia. Moloso ne maler gi dengu. Moolo ne Soup. Soup. Dichuo gado to kar ogado mana gik moko nono. Koro dhako cha koneno to oneno mana ng'ech. Eh, oketne mask mar Oketne mask ma koneno to ng'ech ema oneno dhano ok one. Koro chieng' midwa gol kodhi eki igolo ne ng'ech ne wang'e. Koro eka oneno chiege chodhi. To koseago mogolo kodhi kendo ng'ech chako duogo aduoga e wang'e. Ma dhako cha ok odwa winjo mare. To un mon matindo, akia kata en dhako matin mar ariyo ni kata maduong' ni ok owacho. Ah, to ka ng'ama igolo go kodhi mano ok maduong'. Wang' obed maduong' donge? Mon matindo, kapo nokendi e dala moro ma dhako maduong' nitie, ng'e ni dhako no en wuon dala. Miye heshima. Miye heshima mare. We ma e haki ne irundo odi kendo iketho odi. Nyithindo mineno e dak minyuolo e dala gogo biro rundre te tichako iloko ni dhako maduong' emotimo gi nadi? Emorundogi. Dhako maduong' ok ma duong'ne. Herane be ok ma. In idhi e gir ng'ato hori mos. Hori mos. We kawo te ma kata ikawo te. Mon matindo moko nitie ma kawo te dada Nerea. Kawo te ma maduong' dong' kokuye dala ka nyathi kich. Te ma ka ang' otho tho ila mineno koro thono. Kohum koywak e dalane ni ng'ato maye. In midhi dong' kaka dhako mathini onge kwe midhi neno nyaka chieng'. Onge. Moko dhi ma last week dichuo makaw nyaka lowo te mamiye ma dhako maduong' onge lowo makwa mana lowo ok ema chako puro gi nyithindegi. Moro nitie ma nyithinde ma dichuo puonjo to ni dhako maduong' dichuo puonji. Ting'e niya ber to ber kapod magi puonjore. Ma donge kuong'. Eh, to ok ema bang'e tibiro chako neno. Min Omolo Kanyunja. Obiro neno min Omolo Kanyunja. Kogore ni Andy Sako jonyo ne dala. Kaka kotim onge. Koro ere kaka idwa konyo dhako nikech iselwere alwera to chwore be lwere alwera ere ka ere gima ikonyo kanyo. Kaka ikonye en niya. Dhako ni nitie method adek minyalo tiyogo. Achiel, dhano ok nyuol kaka chula e dalagi, en kod yuochene. Odhi kuom yuochene to yuochene oket wachne piny. To ne kaka iloso. Mano achiel. Mar ariyo, osiepe dichuogni ong'eyo. Dichuo ok nyal bedo maonge osiepene kata ariyo kata achiel. Odhi irgi, opimnegi wach. Mar adek, kapo ni nitie kosa ma dichuo neno kuome mosiko ka dichuo lalamika momiyo dichuo ok bi ka. Samoro kata timbe dhoch moko, en owuon olokore, owe timbego. Ka kata en chuny minyunga moro mar lil mar ot, ochak loso ode obed maler mondo dichuo er ode. Mar ang'wen ma awacho mar bilo cha. Ni samoro mama chio kan obedo ne ki chapati cha. Odonji e Yesu. Iwinjo kanyo? Ng'ama odonjo kuom Yesu, Yesu bedo jaloch kuom bilo mokete e ot ja. Kendo Yesu loko gik kate malokre ataro. Mone ka dichuo cha koduogo kore ma gibet gibet kaka nonego gibedi. Mano e gima anyalo wacho. To kik okel lweny. Nodwa loko gigo gi lweny. Olok gigo gi rieko. Ila mineno awuoyego. Okay, an to awacho ni niya jaber. Gimomiyo nokel kwer mar kodhi mondo dichwo kik jwang' chiege maduong'. Ne ong'ere e luo ngima ni dhako maduong' kosenyuom moro bang'e tichaye. En koro en takataka, en dasta ma ji nyono ka idho tanda. Koro mae ema nomiyo okel chik ni dhako maduong' nyaka chop go chik. Tiende ni nong'e ni koro ka kodhi ogik to dichwo wirore dok e od cha tiende ni ok owe chiege cha. Koro samoro in bende dichwo ni ochayi koro chik mar joluo mar tieko kodhino omiyo oduogo odi. Lamie Nyasaye mondo oduognigi e lweti. Kendo wago erokamano. Kapok wadhi e gima iluongo ni yueyo, Ang'o matamou kelo ote nikech gweng'u kanyo aneno ka nitie nyaka jobui monyuomo nyiminegi. Gweng'u kanyo nitie jakong'o mosiko mani onge. Gweng'u kanyo nitiere ng'at ma kata chiege be okia. Gweng'u kanyo nitie dhako mowuotho wuotho sile. Gweng'u kanyo nitie gik maricho kabisa. Dak ukel otegi mondo wa discuss mondo okony gweng'u kanyo. Wadhi e yueyo. Waduogo. Erokamano ka koro kiromo kodwa. Ma iluongo ni dak achana. Dak achana ni ikelonu kaka pile gi Bishop Nerea Mbewa. Ma yande ma mondiko nago message. Nawinjo kiluongori ni Bishop. Ing'e jomoko be wang'gi tek. Aluongora nikech en gima Nyasaye omiya, ok en gima ng'ato emoketona. To kata ng'ato oketnago osemiya promotion, ok aluongra. Koro ikelonugo pile gi Bishop Nerea Mbewa. Nyasaye omiyowa wendo iluongo ni Bishop Maroche. Ka kore kibiro irwa, kata ka kore kiyawo TV ni, kata ka kore kidonjo e dak achana. Wadwaro mondo wanyisi ni ma iluongo ni dak achana. Bed thuolo, yaw pachi, weche biro. A watieko, a wadhi yueyo ka wawacho ni mama moro ywak ni chwore. Kete mana kar tieko chike mag kodhi. To wasewuoyo kode. Wasome wach moro ka kendo achako ayudo ka. An Kevin Jakamageta. Mi mke wangu alidanganya eh, na mtu fulani. Nyumbarikia Kiswahili ratego. Alidanganya, sio alidanganya, alidanganywa na mtu fulani. Af af hapa ndio ndiko na lafu ndiko ni af akaniletea majambazi ili waniue. Koro jaoda ni odwaro nang'o? Anuo? Nuoye to koro nuoye maler. Anuoye maler nade mane kaka ondike? Koro mede wecheni mondo owuog maler. An Kevin Jakamageta, mi mke wangu alidanganywa na mtu fulani, alafu akaniletea majambazi, majambazi ili waniue. Koro jaoda ni odwaro nang'o? Eh, mare no odwa tek matin but kachako to we achak gi kama. Nerea en gima rach ka dhako mikendo musedak go Kelo ni jambasi. Ing'e ni kapok okelo jambasi mokwongo en owuon en jambasi. Nikech ng'ama kare ok nyal kelo jambasi. Nikech ondiki jo kisungu wacho niya ni birds of the same feathers flock together. To ok birds of the same feather flock together gi. Ema koro an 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 mana jaocho lakini adwa wacho wach mowuok e chunya kaka dhano. An dhano. Anyalo feel. Awinje chunya kuchocho gima owinjo timre. Kapok bishop otieko. Ka chiegi minyuomo chwo be richo kabisa lakini we mondo awuo kuom dhako nikech dhako ok okelo report mar chwore. Dichwo ema okelo report chiege. Ka chiega manyuomo kelona wajambazi, ok en jambazi achiel, wa e kaka ondikogi mondo onega to Nyasaye otony koda ka winyo motony e obadho. An Nyasaye otimona ng'wono, nyalo chweya dhako. Mano dhako mokadako. Ng'ama kelni wajambazi? Kata bed ni koro jogo osedhi to un kode, in ing'e nade paro mar ariyo ma en go kodi nikech ngimani ema ok odwar. Koro an dakoni ni dhakoni to koro madaga mano jajie, jachien, jajuok, janek, ai. Kapod itin to nyombi. To ka un gi nyithindo, to los ane wachni nikech ata aneno kama to ng'ani mamani dhi negi ok icham. Endelea. Mana kaka bishop owacho adiera, dhako monyuom mokwongo Muma wacho ni okele mondo okony dichuogni. En a suitable helper. En a helper. Ok helper mar negi. Helper ma... wacho ni suitable. Eh, suitable. Helper. Yeah. Ok mar negi. Ng'ama suitable kuomi ok negi. Ma ok ma e king'iyo malong'o. En aena jambasi. Modwaro ode to bet e ode. To sani koro ikungiso dichuogni kite ni kaka nyocha idak koda kik ipar ni nyocha idak koda ka chiegi an jambasi. Kendo ka nyocha idak koda kijinga eh, adwa yawo pachi. Adwa yawo pachi. Mo wachni Kiswahili mag hii ni ngori. Hii ma hii kukaa kwetu pamoja ni ngori. To adier okelo ni ngori ma ngori oduong'o dhoot. Samoro noduong'o dhoot samoro jambasi nobiro gi bunde. Nyasach ng'ani ema nokonye. Ok ditony diriyo e masira ilano. Dichuogni ka wang'ado ni rieko. Ka mama ni ok nyal lokore ma wachni nolokore. Yo mane ka ok oware? Warruok. Ok na warruok. To mi wach nolokre mi wach nolokre ng'ama dhi wacho ne nolokre ka ok wayalo ne Yesu. Ok onyal yudo Yesu, onyal yudo ng'ama yalo ne kuma kuma mama no nitie. To ka ng'ano ok oyudo ripodni wan momiwa. Onge kaka gidak, gi separate. Ng'ato ong'er kong'ero idhi yadhe. Nikech kok itang' To kinde matin nwachok e liendi kwakawo picha moro mathin waketo e sitor kwawacho ni chok ni ng'ani otho. To kwa iki to wach ni lo koro dog ne. Lok ni lo to kari olal kamano. To kapo ni adiera usenyuol gi mamani, nyithindo go dwari kaka wuon-gi. Ae kend ilano. Kendo onego bed gi mor, kendo onego bed uvumilia hali ma ukale, kendo onego bed tweruok, kendo onego bed gik mang'eny but kendo ok en goruok, kendo ok en negruok, kendo ok en yanyruok, kendo ok en ok en weche midhiro, kend en mor. To kendo ka mor oselaki e kend kanyo, bed gi plan B mar dwaro Nyasaye mondo Ruoth okel morno. Lakini kaka ma koro giki midwa negi e ngimani mondo ogol oko, weruok ji nyalo were. Mano iweri gokinyi ka chieng' pok otegno kod mamano. Ratego ma gima ne ok ikel. Ne ikelona ma report ni jahocho, padiri, bishop, jayalo, jalemo. An chiega nokelna wajambazi to ne wawere. Koso mano rach. Natia ni tik nyaka binguni ni ber. Kech ng'ama negi to ok dak ibedgo. To itimo marach ni pod in kode. Kore sae koso mama ni ema pidhi. Ionge pesa koro jali nigo tonglo. To ng'ama idwa negi be nyalo bedo maonge otonglo. Nyiso ni in be in gi pesa nitie gima ng'ani dwaro kuomi mondo onegi mondo okaw mwanduni. To kapok onegi, fog off, fukuza yeye. To ka oloyi ok inyal moro yando gochona ni noyudo dhako moro maduong' ne e piny Kisumo. To dhakoni nodhi mokawo ne nyaka okawo kipande ne. Mokawo gige mag tich dhakoni ema an go to dhakoni omewo kabisa. Koro kanyo onyombo, owe dhako cha gi rieko. Nikech mama cha ok dwa nonyuol kode, mama cha ok dwa nodhi odhi dala gi mama to dhi dala gi miyo min gi pesa koro min gi ohero ma nikech nigi pesa. Pesa oketho piny te. Ok malo kende nyaka piny ka piny pesa oketho. To okawo chiege matin kaka otin. Dhako cha nobiro frustrate e odni ma dhako matin ni oywak ni iwuonda nang'o to atin kama. Iwuonda nang'o. Koro chieng' kapok onyombo to odhi okawo kipande ne ir mama cha. To mama wacho ikawo kipande nang'o? Winj ni nyaka namba ne mar M-Pesa. Oregister gi nying mama cha. Gimoro amora matimore e simbe chi dhako moticha ong'eyo. In fact, Oragi gochona, nogochona ni dhako ni ne mi sijui min gi sijui wuon gi notho. Koro mama ne dwa nodhi e liel, ema nopenja konya dhi. Akoni what for? To mano ok chiegi ochotni. Ni nosego sime ne akoni ah. Pok ogochona. Koro dichuogni chalo gi ja Kisumo cha. Mano chal. Eh, ma olalia e nigi Ah, pesa. olali ae, olali ae. To ok ng'e ni ya kuo marach but onego ikendie ng'ama be ber ber. Ing'e ni ng'ama nyako onego kendi gi ng'ama duong'ne. Ok onego kendi gi ng'ama iduong'ne. To be ok owinjo kendi gi ng'ama duong'ni saidi 20 years o wiye wiyi. Mano bur. Eh, eh, mano bende samoro luwre ni in gi higni adi. Ah ah. 20 years e wiyi. To ka ng'ato nigi 30 to to chuore nigi 50, ere kama giyombre malich? Hapana. Higni 20. 30 dongo ti. Kwenda huko. Ah ah, koro ng'ato nigi higni 50, matin to odhi yudo kunde. Ma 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 ma. Okawo koja okawo ja 45. To ja 45 to ne rito ang'o? Eto norito To ang'o? ja 30 to nomanyo gang'o? Dongo samoro en ng'ama chuore otho, chiegi otho. Samoro ne pod osomo en Ya, loka. e bishop oyalo gik miyalo. To, 45 ne an morita. Eto norito ang'o? To 30 ni in mirita. Hallelujah. Koro inyiso jali nang'o? Awachone niya, owere gi mamano. Oa chon kapok otho. Wino oseketi e ng'ute, tol oseketi e ng'ute. Rido tol mondo deye otho emodong'. To en be oseneno dalili ni Nyasaye osegole e chandruogno. Owe rito tho gi wang'e. Uti gi rieko. Oh. Mama moro nogona sime kapok adok e otas. Ni en gi dichwo. Chwore ni kia ni gin gi nyithindo. Chwore ni kia ni odak nang'o. Chwore ni kia ni gichiemo nang'o. Chwore ni kia ni girwakre nang'o. Lakini chodo gima dhi Siaya. Idwa konyo dhako no. Nopenja to koro tim nang'o. Koro kacha ka akony chak gi dichuogni ka duga konya koni. Akia. Wacha gi dichuogni. Bishop Nerea en kosa maduong' kuom chwo wetena. Adiera ikawo nyar wegi ma be nikawo kapod nigi lake masing'are. Tikelo ka. Samoro nyako ma jaber ma kawuotho ka Ma gini mae ondho mbundre modonjo ka gi. ka- kowuoyo Ehe. to gini te, te, hmm? Inuti e odgi ma ji penji ni to udi gini ibiro rito nyarwa ni abiro rito. It's no problem. Duondi odok piny miyuori ma ji koni eh Samoro Anyango- skul ok idhi, koro Anyango- samoro sunga seta. eh Anyango nyathi oyudo dichuo ya ma dhi rite. Mit koro ka samoro idhi gi mitoka kwaya. Omera jodala no neni ka gima idhi rito nyargi maber adier. Nyako bende koro dhi kasungore. Nyimine ne penje ni Anyango. Wang' ni dwe mar aboro an malimi. Anyango dhi ka chunye ler. Odhi adier ka chunye ler. Jodala gi okelo jolemo moko chieng'no ilamonu. Ah, Gichak wino dak nyar ma. malong'o. Omera mit jolemo lamo. Kar ilamo mana ni ngurue. Ngurue wuon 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 wuon. Dhok lamoyi ma, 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 ma onge. Dhok lamoyi to tiende nang'o? Ng'ama onge kore. Ndalo moko nayalo wach moro. Eh. Nomoyi gomeme gotaro. Koro e mar ng'atni. E mar ng'atni. To ae uchako dak gi nyar wegi ma bende chunyi oheri ahera mochako nyuoli nyithindo ariyo adek. To samoro be mani ikendeno kata nuru nionge go. Niluongi ni jalam. Ma bath wuoche ne chalo um, um mbuta. To dak kode ochako koro yude matin matin kama itiyo mi promotion pesa nochako donje matin. Tiweyo ng'ama uchandrugo ni chodo oko. Mama ni ywak okinyi godhiambo chamo gik moko ma samoro dhi mana tiyo ni ji eka ichiem. To chuore to nitie orwako tai kaka koro arwako ni gi long. Kawo mahewa. Malewe cha olew pun. Eh. Kawo mahewa oko. Gi mon moko mok mare. Chuo iwinjo. We we chiegi. Ng'i ni dhako chamo ang'o gi nyithindo. Nyithindo gi ne ok apply ni mondo onyuolgi e odi kama koro ijwang'o gi eno. Nyithindo gi dwaro rit maber. Nyithindo gi dwaro dhi sikul. In koro ichamo gweno gi, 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 gi chips gi nyiri e town. To chiegi to iwene siling 50. Ni, ni nyako gaj ga gaja kamoro omono. Koro siling 50 ang' nong'iewo go nyoyo, ang' nong'iewo go ang'enda. Iti dugu tinu kiyieng' gi toothpick e ofuko. To nyithindi to nindo kech oriyo kech. Samoro we siling 30 to nyathi dwaro pampa. Ah, ah, chuo wadhi maber omera. Ka kendo tami we gin ok chunie ji. Eh, ok chunie ji. Adi motho dalo wasumbini. Koro dhako ni dwacho nang'o? Dhako ni tawachone niya. Ma ok en reason momiyo onyalo we ng'ano. Gimonego tim kabisa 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 kabisa. Ing'e ni korka kocha to ok wachonwa ni nitie problem. Mana korka chiemo ka. Odwaro ohala moro. Mon sani lwetgi tek kendo mon Koro odwaro ohala gi pesa mane? iwinjo. Nitie ng'ama iluongo ni ago geta. Ng'ama ka dwaro gimoro to ok nyal koso. Iluongo ni iluongo ni Ago geta. Ago geta. Eh, ago geta. Eh? Ago geta. Na awache gino mawinjore. Ago ago a imedo geta. Ago. Ok, ok geta mar ndiga. Mm -mm. Geta mar yudo. En ng'ama Oh, koro awinji ago geta adhi ayudo. adhi ayudo. Okelo gin nikech ok awinj gima iwacho. Oh, sawa. Ago geta. en Odhi ng'ama- to ayudo ago Aeto ageto. geta. Eh, kamano. Kisungu ting'eyo. Koro Koro mama ni Asembo nadhi sikul. otemo loko ohala moko matindo mag ndara ka mondo omed gima chwore miye matin no omedi owe bet ni orito pes dichuo obiro neno dondruok mang'eny odwaro ohala moro momakrego kochopo odhiambo to okete ndara to ji uso yude siling 100 oduogo ng'iewogo nyithindo mogo to odhi kamano mar ariyo ondike muma ni gima oketo e lwet nyasaye timrega maber okaw dichuogni oket e lwet nyasaye to olam ne nyasaye kapo ni en mama malemo olam ne nyasaye onge gima ondiki e muma ni osetamo nyasaye to nyasaye biro mamako chwore no timo ang'o duoke e lwete biro chako chiwo pesa mon maneno chwo e wuotho go oko ka obiro maneno gi mana kondiegi koneno ni to ringa ringa ok odwa nenogi to kapo ni ma ok odonje ni samoro en japiny moyie dak kaka japinyno samoro to odonj e ohala mon mang'eny loko ohala sani miyudo ka tero nyithindo nyaka sekondari Ago geta. obedo ago geta Dhako ndalo moko notiti Nyasaye e piny moro ni Karabonde Karachuonyo. To dhako moro ni Nyarasembo, wa Nyasembo go bamor gonde. Nyasembo ba pachi. Ko maratego. To kona ne kane chuore omedo dhako to ware. Nodhi e got. Dichieng' achiel kende. Nolemo e got ma koridore oa e got. To oneno ka nyako cha ringo koting'o wuoche e lwete. Ang'o matimore? Ringo e dalane. Eh, lama lama kende. Koro ka dhako cha oromo gi ng'ato, ang'o miringo ni? Macha dala mok adagi. Ok adagi. Koro lamo nigi teko. Oneno mbidhi e dala. Oneno mbidhi kochung're e dala. To dhako nodong' gi chwore. Ai kuom Nyasembo gi lamo. Eh, ah, mano mano yo. Mano be yo. Ing'e ni kama kelo sida eh, bishop. Samoro ng'ama penjo penjo ni kanisa nowere go ni jodalagi mondo odhi en ok odhi. To ka en adiera ng'ama dhi kanisa to onego odwar Nyasaye e yo minene wachono. To koni ruoth gima nimiyo ok awe ni jachien. Ni mon ema chamo pes chwora oko to an achandra ka. Idwoko na chwora e lweta ndi mamaka e lweta. Nyasaye timo. To ka mano neno ka pod borne, odwar pesa kuom watne, kuom nyamin-gi, kuom jolembgi. En ago geta. Eh, ago geta. Obiro ira to ogo ogo otieno obiro ira, odhi Eh, ira. yeah. To ogeto kuoma. Ogeto kuoma. To ochako ga chako Mana ohand. kisungu gi dholuo be loko tek. Ago geta. Mama bed ago geta. Mine tete te mawinja beduru ago geta. Erokamano. Eh. Opak Ruoth Bishop. An Victor Odoyo, amor gi puonj michiwo e wang' jowi mar Lolwe TV. Ne jogo moyie kuom wechegi, lokruok nyaka bedi e nying Yesu. Nyaka Amen. bedi, amen. Mano adier. Congratulations. Mano adier. Asomo wach machielo. An jaduong' ma ja higni 56, ma e gima iwacho. Tuda gi miyo moro malur, eh, ma satan. To obed chakre ja higni 36 nyaka 43, namba simu ero. Iyie gi wachno? Gimomiyo anyalo yie to be ok anyal yie. Sa rumo, sa rumo dhi gi wachno. Nikech eh, mokwongo ng'ano dwaro gima ber. To 56 ng'ani neni kanyo. To dwaro be malur, why? Donge nosomo? To modwaro malur nyiso ni chiege notho. Ah, ah, ok odwar nyithindo, ok odwar nyathi. Eh, chuo moko be tinde loro tong'. Ya, ok ok adwar nyathi, adwar ma dhako madak go. Bishop odok ni an aonge kodi gi chandruok. To kama dhako ma orito ma jahigni 40 dhi aye to oa kanye? Sama be chiore notho. An Kevin ma jaka Mageta, apa ni en Kevin ma mbele cha. Akwayo ni ilemna mondo jaoda oduogi. Winje gima waloso cha oseketho. Akwayo mondo jaoda oduogi nikech Mano samoro kende. An Kevin ma jaka Mageta, koso Kamageta Kevin de ng'eny. An Kevin ma jaka Mageta, an akwayo ni ilemna mondo jaoda oduogi nikech nokodwar duogo nikech min gi puonje mondo ochod, ah gipogore, mondo ochodi kae omi min gi pesa. Eh, yawa. Does it make sense? An daket nyathina mondo ochode omiya pesa. Ah, moko timo. Wachak asom achiel nikech sa orumo wariwo gi dichiel. An babu wuod wuod min Awili, an ma an nanyombo to dhako okelo wiye. Noyudo ng'ama miye gik modwaro. Wachak gi mamalo mokwongo cha. Nerea nitie jonyuol maloko gi nyithindgi ma mano to en adiera. Be ema miyo ineno ka nyiri mang'eny ok ok obed kama kama okendi achiel. Nikech kosebet to chako go kode bei. Kanyo ng'ano miyi ang'o? Ng'ano neno ka nigi pesa. To kanyo to itimo ang'o nyathina? Wuoth oko. To ing'e kaka ne wewa dala. Koro ma chwore dware noduogi to min be go kode ohala omiyo pesa ni. Koro min gi ema ang' notame. Ni mama kidhi churi to gima yudo ga onge. To ka in ka e iwuotho to iduogo odhiambo to iwuogo duogo okinyi to iduogo gi sukari miketo e lweti. Mano gima rach moloyo nikech dhako ma ma dhako ma chuore okendo ma koro ketho nyathine ni. Ni koro nyathini ichamo ringre nyathini. Donge kuong' Mano kuong' maduong' malich. In iwuon in gi kuong' to nyakono bende ikuong'o. Ringre nyathini, ringre nyathini ema iko ni eh. Ae to mar ariyo, Nerea wacho wacho adier. Nyithindwa kosekendo ndike muma ni nyako nowe min gi gi wuon gi. Jogi lamnigi kata gichako ka gidhier, lamnigi Nyasaye biro ting'o gi malo. Ndike ni dichwo nowe min kod wuon, Eh, ni padre gi chiege. ni gipadre gi chiege. Koro dichwo osewe min gi wuon mopadore gi nyari. Ang'o michako iomo kuno? Kar mondo ilamnigi Nyasaye ni ya Ruoth, eh, gichako ka gin piny, to gwedhgi e kaka gimedo dak. To in kaka kata kata ni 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 michame dhogi ne mikono michame dhogi am to moko richo. An babu wuod min Awili, an na nyombo to dhako okelo wiye, okelo mila. Noyudo ng'ama miye gik modwaro. Mama ni nigi kosa. Dada Nerea ng'ato nyalo miyi gik midwaro. Kinde moko sitori moro adwa nawach matin dakika achiel. Nyako nowe wadgi mane bet odhier to ok odhier ahinya nyalo kelo chiemo michamo to oyudo japesa e kanisa moro Nairobi ka kanisa man gi pesa seriously ah gidhi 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 ng'ato oloso arus dichuogni winjo mani chiege loso arus ok gidaga gi chiege ka koro chieng' moro ng'ate ma miye kad nomera kad to kong'iyo kad to oneno ka nying chiege ema nitie gi ng'ama chielo to koro madonge nying chiega madago cha ni e kara nyalo bedo en to konono konono to oyudo ni en adier ni kara chiege riwo arus gi ng'ama chielo to gidak gi chiege e ot Chiege nokone malong'o ni mama, gi chuny maler, dhiyo. Arus nolosi gi kanisa man gi pesa. Ka nyako ni nodhi e ot ma nodhiye ma niwacho noringo dhiye ni, kara jalam jochiende. Mano, manyale. Norado gi kulu kweta mochopo dakika mogik ma en wuone mane gole kaka sacrifice. Mano. Moringo gi lewni mag nindo otieno ma ng'ate mokwanyo e ndara gi mitoka ka teru kuma min gi odake. Kon mama ok adogi, ok adogi. Noneno gi wang'e. Ang'o ma mono wan joma un joma nyimine modhi tedo? Vumilia gi chuori. Ibiro kelo tuo kuma ineno idhiyeno to ibiro negi nikech chuogo nego ji sani. Kisechamo pesa ne to samoro ikelo ni wiye kama to osema negi. Bed kuom chuori ni kata oraura kata onge pesa bed kode to ng'adri uru rieko kaka ngima unyalo mede kudhi malo. A e weche mag ringo ka gi kacha ibiro romo gi gima ne pok idwaro. Sadi tamwa weche ne mit kabisa. Chak ikel ote. Mama iwinjo? Dichuo iwinjo? Kata ka okelo mila oyudo ng'ama miye, oweri kode. An ful nyingi. An Bishop Samuel Maroche, wuod Ogola, ja Asembo Kanyakala. Ah, wuod Nyokotoyo. Baba ong'ere gi nying mar Otoyo Kabaki, chopo chopo dho Rambugu kanyo. Minwa en Alida Nyalang'o kanyo. An Bishop Nerea Mbewa makelonu chenro pile pile tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo otieno. An namba na ikaw watudre an awuok e kanisa mar Hope for God in Christ e piny Makongeni Nairobi ka wan kanisni mang'eny 0720 40 39 13 Nyasaye ogwedhi 0720 40 39 13.